Moko kuom jotend wakeini e pacho ka owuok tung' mosuo gi kweth mobalo gi piny owacho magiwacho ni nyayo siasa mar akweda mageto pogo oganda jo Kenya kaluwore kod dhoudi ma giwuokie. Jotelogo wacho ni Kenya osego okang' mar arieya e demokrasia kendo nyayo siasa mar akwede nyiso dok chien mokalo e kinde ma jo Kenya temo riwore kanyakla e bwo sirikal manywanda. Kane giloso e sach chenro mar jiwo kendo bugo riwruoge mag wakeini e kaunti ma Siaya e bwo chenro motisi ni Inua Mama Wezesha Jamii, jotelogo nogo debe ne sirikal manywanda ma giwacho ni osenyuolo olemo mathoth kendo po nono ni winjruok e kind ogai mar ODM Raila Odinga gi jatend piny William Ruto dhi nyime nyaka 2027 to jatend piny biro yudo thuolo mar tayo piny Kenya e tielo mar ariyo. Giwacho ni broad base, broad base ni okelonwa udi, broad base okelonwa SHA, broad base okelonwa markets. Ma broad base ni ber abera lilo lilo lilo. These are good things. That's why we say Ruto two term. We are happy with him. We shall support him. Bang' yiero to warito gima Raila Amolo Odinga dhi timo ang'o? Iwachonwa. Koso wan kamano. Wan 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 joma ng'a? Nyaka nyana wan jomano. Raila Amolo Tumesema hakuna ukabila tena, hakuna hivi ama hivi. Sisi zote ni mtu wa mama moja. Sasa tunatukanana nini? Tulikuwa hapo baba na William, muliona vile mambo ilikuwa shwari. Sasa bado tuko na kazi 2027. Si William tu atufanyie hii maendeleo hivi hivi, nasikia amepanga mambo mingi sana upande huu, na hiyo mambo yote akikamilisha, nyi wenyewe ni ambassadors wake, kazi yake yeye mwenyewe itamuuza. William Ruto alisema hii Kenya ni ya kila mtu. Hatutaki siasa za ukabila, hatutaki siasa za mgawanyiko, na ndio sababu leo unaona mimi Lea nimetoka Masaini, kuna wamama wametoka Mlimani, kuna wale wametoka Tharaka Nithi, kuna wale wametoka Kalenjin. Tukasema wote tunaunganika kulete Kenya pamoja, na sisi kama kina mama wa Kenya tumesema hatutafanya siasa ya ukabila, hakuna jamii itaachwa nje. Sisi wote ni Wakenya ambao tutapata maendeleo kwa sababu sisi wote ni Wakenya, na ndio sababu leo tuko hapa.